en an gi ngimana. Onge ng'ama boduong'o na ng'isi ni Stacy chung malo sama dhi orientation oromo. At least koro osemiyi ibedo kod rieko moro ni winjo bed ni ng'iye groups, ing'iye portal ka class nitie kata oyo gi gik mopogore opogore mowinjo bed ni timo. Steven, kinyalo mana sumo paro madiek ne jogo ma koka donje mbalariany sani. Gipang time gi yo machalo nade kochakore okinyi sama gichiew pile ka pile ka gidhi mbele kod sombgi e mbalariany kacha. Erokamano Joyce. Gima ketoga iyudo ka thoth ji bedo ga gi poor time management. En gima gi dho ngere wadendo ni bureaucracy, red tape. Like sami donje mbalariany kacha iyudo ka process no is too long for you. Koro iyudo ka nitiere gik moko midhi cut off kata idhi cut short, ok idhi attend gi te nikech kaka orientation mondo mi manage time ni maber nyaka join orientation te. Nikech sa orientation kanyo iwile kanyo midhi bedo idhi bedo familiar given timetable midhi mi. Then from that timetable I think kata ni en gima paro to nyichane attachment na school moro Yosea kocha to nanyiso jogo mana puonjo ni kae inyayudo ka ng'ato biro nyisi ni break oromo because nikech wan gi okot madhi ywak nyisi ni break oromo, lunch oromo kucho. Koro eni gino wuon. Koro gimitimo ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni timo en attend the orientation. Sami attend orientation kanyo midhi ng'eyo ni gidhi nyisi ni classes chakore chieng' makama mondo midonje portal ni en magi because kachacha e mbalariany portal is a key factor. En monyisi gimoro amora kata kesa somo romo. Koro an gima kwayo jowa madonjo mosedonjo kata mapod plan donjo next week gi attend orientation process. Kata be banani process to nyalo bedo so long kata ka engage gi administration. If it is required by the school, let them do it and they stick to what the school is saying, then they will just get familiar to it. En gima process then kada medo wach matine ewi wach mar pesa ma vijende nyalo loso kata jopuonjre nyalo loso kanie mbalariany. Apani ka in bende gi gombo mang'eny mar pesa to nyalo ketho sombi. Onego wa reduce expectations sana mondo mi waridhika gi kapod wa get familiar to the environment mondo mi wang'e environment maber to wa reduce expectation to yor mang'eyo maber bende mar yudo pesa mbalariany sana to kijende jomo ma koka donjo school ka school nigi gimiluongo ni social work kata work study. Koro work study kae ko application odonjo tinyalo en gimi dhi timo ne school to nitiere miore fee to nitiere mabiro ni. Koro yudo ka ngima ni at least ok dhi bedo matek ahinya nikech idhi yudo kikonyo janyuol chulo fee to at the same time nitiere moro matin mioro ni minyalo manyogo sukari moro bende madho. Koro ka sama gidhi kucho gibed machiegni sana gi student leaders kaka wan. Koro sama bedo machiegni gi student leaders gi administration to ka application work you apply ki qualify reduce pressure ne janyuol to reduce pressure kumi as an individual.